Mabende kwan gi nyalo heo 50 masome skund primar Mauradi ei Kisumu West Sub-County oyudo sir mago eko mag taulo mag ria kata sanitary towels kanyakla kod puonjo makare ewi kaka ginyalo rito ler mar dendgi e kinde mabende gineno malo e bwo chenrono ero ma osir kod Willis Otieno Foundation. Eka giloso e kinde no ero jopuonjre makamago eko kanyakla kod jonyuolgi ne omoro kod okang' makamano ero ka jonyuolgi to wacho ni okang' makamano ero koro nyiso ni chiwo ne jopuonjre taulo mag ria en ranyisi ni idewo ngimagi ahinya jopuonjre go eko mag nyiri kanyakla kod somo magi. Mikai Rosa Oluoch mabende ochung' ne chenrono ero e lo Willis Otieno owacho ni okang' makamano ero en achiel kuom yore mag bero ngima rowere. Bende ojiwo migepe mamoko mondo osir chenro makamano ero mar konyo chwalo somo mag nyithindo manyiri nyime e yorno ero maonge kod chochni. Amor ahinya adwaro ni mondo agone Honorable Willis Otieno erokamano kuom gik mokelonwa kendo omiyo wasomo about reproductive health and menstrual health management. Kuom mago agone erokamano maduong'. Amor ahinya nikech opogwa gik mabeyo beyo manyalo konyowa kaka wan nyithindo manyiri. Agone Honorable Willis Otieno erokamano maduong'. Nyithiwa kanyocha wuotho samoro ok ginyal biro sikul ka gin gi wich kuot ka gineno malo. Tago erokamano maduong' omiyo nyithindo koro biro sikul kotegno kabisa. To gima wakwayo jatelo, wan marach e Uradi Primary School. Waremo gik mang'eny kabisa e Uradi. Sikul ne wachako 2094 nyaka sani wan mana gi semi moko nego bed ni bede sikul Uradi. Sikul rach, opango lokore kendo nyalo semako kendo moko tuch. Diere ot ok ber. Koro wakwayi jaduong' Willis ni kapo ni Nyasaye oteloni michopo tikuongo inewa Uradi ka. To ago erokamano kuom gima utimo ne nyithindwa. Nikech nyithindwa gi kata moko nitie moko gine lakini to utimo maber. Kuom Willis paro mondo bi okony nyithindo e skul. Manago erokamano. Mar ariyo, sikundwa ni choche nitie to ok beyo. Choche richo. Mar adek, udi classes bende ok ber ahinya. Nitie classes ma mabati wiye olokore kabisa. Mabe ok ber gi skul ma nyithindo nitie. Koro miyo awacho ni jatelo Willis ka chieng' moro koro obiro ka to bi oneye uratwa ni kaka chal. Kawuono ne wabiro Uradi Primary School ka e mentorship program wasebet kwatimo gi Honorable Willis Otieno kwatemo jiwogo nyithindo manyiri matindo mane skundewa e weche madok korka ria. Wang'eyo pile pile ni nyithindo manyiri bedo gi pek sama gineno remo mar ria kendo ma miyo gi wich kuot nikech samoro gililo law ka gine skul. Jowadgi nyiere miyo the following day ok onyal biro e skul or obare nyaka chieng' moro tiek neno remo. To ma interfere gi somo nikech jowadgi moko dhi mbele gi somo. So thuolo makamae manomiyo Willis noneno ma as a gap mondo mi o support go jonyuol gi nyithindo manyiri kwakelo negi Dignity Pack. Dignity Pack oting'o towels mag ria magin sanitary towels, oting'o tissue to oting'o sabun. Ma en mar konyogi bende rito ler sama gineno remo, giyudo kaka giluokre. Sama gine schools maonge facilities mag luok, ginyalo tiyo gi tissue sama giloko sanitary towel gi kaponi ok ginyal yudo access mar pi mar luok.